Dunga ema wa goe touch matin ka kendo waromo kod achiel kuom jothumbe go eko mag ohangla mabende nyinge ne olandore mathoth ahinya kaluwore koda ngolo maliet mamit kaachiel koda bende ni neno kendo jogo eko ma samoro ng'eyo ohangla kinde machien ne neno ka gima en achiel kuom jogo eko ma sani kama iluonge jothumbe machalo kaka Musa Jakadala gini kaachiel koda kata mana Emma Jalamo gini kanyo ende masani indi do ipimo ni do bede wuode seme wadwa go kode mbaka ei boma ni indi ma Kisumu kama bende kare mar ogoe touch momakore koda weche go eko mag tije iluongo ni Ochinjo Jara to kaka ang'e maber ni nitiere winy mopogore opogore akia ni winy mar ochinjo be nitiere machiegni ka kata kamano mano mabiro ng'iyo bang'e machiegni nyinga en Solomon Atito Kafaya Ochinjo Jara erokamano baba machiegni idhi nade adhi maber ndalo mathoth antie aneno ka dendi ber chal ni chiemo maber idak maber kichiewo okinyi enyenye nikech koro in e boma kasto bende kae kama itiye ahinya kichiewo okinyi to shughuli mari chakore ga nang'o kata odiochiengi chakore nang'o kaka jathum? On normal days kachiewo okinyi kuongo adhi e gym. Aneno ahero workout akuongo adhi e gym kaduogo akawo breakfast koro achako shughuli ka mano ka an e boma to ka an dala to akuongo adhi ng'iyo na nang'o datim maber to kamoro apuro kamoro kiche sani koro an jaduong'. Iwacho ni sani jaduong' mondo tiende nang'o? Bedo jaduong' tiende ni koro an gi rangaya. Isegolo dala? Okay. Sani koro an jaduong'. Koro nyaka kuongo achak ndo dala dhi nade. Okay. Koro kang'iyo na to Kisumu gi Seme ok bor. Inyalo nyisowa ni idhi ga dala maromo nade komakore koda samoro maybe neno ni balance kind tich kaachiel koda family? Mondo mi balance kind tich gi family normal days nyaka nago dala on normal days ang'eny dala molo town. Okay. Town ng'eny na bire sa tich ma weekends ni samoro nyalo wuok kata ibeta dala tiwuok dala ka ibiro tich town kabire dala from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. So Thursday evening or Friday morning. Get mostly shows go Friday, Saturday and Sunday. Okay. Ne jogo eko ma samoro neno kata winjo Ochinjo Jara kuom thuolo mokwongo. Inyalo miyo mana nonro matin nyingi en ng'a ma ong'ere official mopogore koda nying mar Ochinjo Jara. Kasto bende dongo mari dongo kanye isomo kanye? Nyinga mantiere kitambulisho mano miya gi jonyuol na. Iluonga ni Bernard Omondi Mawuod Omondi. Bernard Omondi. An jaseme Kadinga kamoro na kado. To nonyuola Kisumu ka. Nyuola Kibuye Market. Ok Russia. Onyola Kibuye Market kotera Russia. Onyoli e chiro. Yeah. Mama na was a business lady. Yeah. Koro nonyuola e Kibuye kotera e hospital iduthie. Mucho kae mana e chiro. E chiro ka. Yeah. Ma endi chal ka gima samoro wanyalo wacho ni king'iyo circumstances monyuole ng'ato ne nyalo bedo kata mana ja ohala. An ja ohala because kata matimo ni en ohala. Yes. En ohanda mapidha. Erokamano. Ya koro ka dongo to adongo Seme gi jonyuolna nyaka higa 8. Koro ka loko higa mar 9 talalo mamana. Ka loko higa mar 10 chaka lalo babana. Koro bedo total fan ka ja higa 10. Ema koro dana monyuolo mamana ne gin jo Alego. Korwa en ja Alego ka ruoth. Korwa monyuolo mamana. But gigedo ge miala kamoro ni jina. Koro jina ka madonge asomo jina my upper primary level
awuok ji nadhi ahono. Kachopo 207 dana ni bochako tho. Koro achako wuok kendo ka. Koro mera maduong' luongo Dennis. Wuod minwa maduong' luongo Dennis Odhiambo. Koro kawa en nodak Narok. Kawa go mera mane aluwo. Ane wuoyi mar adek. Wan ji 4. Wuoyi adek nyaka achiel. Koro kokawa go wadwa ni to nyamera cha to nyaminwa mo matin ema nokawo koro dago Kisumu ka. Koro wadak Narok. Narok kanye ma adhi nyime gi primary education mara matieko. Narok kanye be achaka hustle. Bang' tieko skul. Bang' tieko primary level. Koro secondary level obedo Kizungu Mkuti. Koro chako hustle. Koro chuni ni kawo ngima kaka obiro. Nikech meru made ywagni bende onge. Mang' ni kone anno kanyisi ni nyuola tera skul. Okay. Koro only the strong to survive. Yeah. Koro wachako Narok kama tin, achako tiyo tende. Achako ka cleaner. Adonje luoko sende. Adonje waiter. Adonje tedo. Gigi te ng'eno katim negi course. Gina tich mineno gi wang'i titimo. Neno gi wang'i tikete wiyi titimo. Ma ochopo point mokoro ne an chef maduong' sana Narok. Ichiedo sasa. Yeah, especially snacks. Gik moko kaka kek, ang'o, mandas, chapat. Koro ka abedo Narok ka nyaka something 2014. Aneno ngima mar tiyo ne ji no ok donj koda kaka dwaro. Koro aduogo Kisumu. Kaduogo Kisumu kuongo adhi nyaka dala seme. Ng'eni koro mano from 202. Adok 2014. 202 ema nawuok e dalawa. Adok 2014. Higni go te. Asebiro abira oko. Koro awinjo gonya ni yombo hawi dala. Koro adok dala achako adhi e drawing board. Dala kacha odwa nosemukore. Ne babwa notho ka en e od lo. Koro odwa nosemukore. Koro od kwarwa ema nodong'. Od kwarwa konyo koro mwa jote ne wan jowuoyi 4. Kwaru ne nitie. Kwarwa be nosenindo. Koro od kwarwa nodong'. Koro ema ne nyikwaye ninde machuo. Nikech dalawa bende minwa moro ema nodong' maka wuonwa machielo. Koro en ema ne wan kod dala kanyo kaka kanyo be atemo hustle ok dhi. Asombo pi gi punda e kor gweng' kanyo ne ji kuonde migede, joma chwako chang'a. Ka koth ochwe wachoko kuoyo e lak ndara, wachoke pesa. Ok ane ka life no donjona. Chaka wuok pok 2014 orumo. Chaka wuok aduogo Kisumu ir nyamin mama na matin. Koro adak kode ode ka. Ago kwano. Anwang'o ka beto onge ohala mamiya. An gi pesa na moro aparo siling 250. To achako godo ohala. Achako godo hand stall. Agero stonda. Koro auso nyanya, alot, maembe, kitungu, gik matindo ma iuso e stall gi, groceries. Koro chalo ng'ama timo ohala kaka nawacho ni nyabedo ja. Koro atimo ohala cha. Ng'ado aloda ni. But the key thing mosebedo ka gaida ga ni I'm always my friend. In osiepni kendi wuon. Mostly. And the people I know that I'm my friend. Koro I make a decision mara kenda man ma feel ni nyal dhi koda kaka dwaro. Nikech mostly friends ma wan godo my youth teens mane wan godo by that period. Negin joma ok ne gidwa focus. Okay, ni neno ka samoro ginyalo lal. Na neno ka gin joma dhi lala because in my life nyaka ne nyuola nyaka wuono. Pok atiyo gi drug moro amora. Ah. Yeah. Wa? Etum. Pok atiyo gi drug moro amora. Okay, sasa koro ing'ado alot. Koro ng'ado aloda ni kochopo saa 3
taloro. Kaloro, nanindo ga school moro, nursery school moro. Narito ne miyo moro nursery school moro, kaka koro caretaker. Gweng kanyo. Kisumu ka. Kisumu ya. Yeah. Nursery school moro nitire buto binjo kanya kwara school ka. Nongo ni St. Valentine. Kanye mana ninde. Tandak mako gilo kacha gi nyami mama nacha. Activities gatati mukacha ninde makila ko. Koro sadek no pudo kadhi nindo. Passion mara mar thumcha. Utama koro kaninde. Passion mari mar thum ni makoro tami ni koro kinindi. Okawinjo kami mention ni nitire kaka samoro ne in gero mar thum kara kitin kata kidhi school. Mara mar thum kata sani pod ayuak ganyiso my cousin brothers ni bwana Dani de bedie. Dana mano pidha gemcha. Ni koro chiemo maber molo ng'ata ngimana. Nikech nogoya ka saidi ka aketho gike ka dogo bunde dawe rate mango samora ka speaker dalo kara mogi no wuok akaw speaker keti agulu modi obara gulu Regiro mo. Odi obara gulu nogoya me pinyo rwenya. Koro passion mar thum en gima na wuok na piny na wero kabisa. Kandalo ma osogo gula gengo andalo mordolo golo wololo mama kalando wololo sheri nyar jo sako kana dwari na wero thumbe go seriously makata di man sport by the ano mostly kata compositions maga kada katim I track Iwuotho. yeah kendo sama a track no nyalo bedo maber sana kapo ni tigi moro mo trigger mas chando wiya. That's why I always do a lot of love songs. Okay. Bobro biro kanye compositions magi. Koro ne wacho ni nitire kama koro kama na nindo. Ase loro kura ade nindo. Yeah, to gimoro yuayi weche time na mar nindo ni pod achaka kate matin. Nikech ngeni chiro radhi sapaga chiel wero. Kole sapaga chiel gi nus. Koro achaka ngando time nani adhi Kondele. Kamoro ni Gwara. There was a club maluongo ni Gwara tindo local ojing. Gwara kae nanwang' ka ng'ato ni onyango jakadenge gire mano besi. Adhi aneno kaka gigocho. Amadha sota. Amadha sota aneno kaka gigocho. To mani ng'eno ok ni pok na temo ga go thum by that time. Kane wantiere Narok, kane watiyo, ne waloso kikundi. Ne wachako band moro matin. Mano wapuonjore go to jomone wa entertain to Luos mane Narok kanyo. Ok nene mokoro kaka koro sani ko ngeni masani to koro mar manyo tonglo. Yeah. Macha koro no watiegore. Wang'en to be gimo wagombo ni. En gima nitie koso wachuno. Koro kacha ne wantiere gi team of ji auchiel. Ne an ng'ato ni Den Wuda Diedo en fundi charan, an jatedo hotel. Den ne fundi charan, Ogungo ne Jandhiwa, en ja welding. Achieng' Nyarongo, en notie Kware Narok. Ne wan gi ng'ato no Koth Wood Kadem was the lead singer. Ne wan gi ja piano maro miluongo ni Ken Wood Kudula. Awinjo ntindo ware. Okay. Koro sama dhiri jogi ni chunya gombo na kwagi. Kapa ni ng'eyo joma pok interact go. Igombo ni kwagi bana. To koro be baya na dhi sama koro bede jatelo mokoro sedonje stage. Kijabe ok anyal ng'ado tijani. Mondi chop kucho chon kapok jatelo chop stage. Koro Kisumu ka mang'eye ng'ato ni Freddy Jakadongo. Tang'eya Beni. Nonga gini koro gisechako band gi, dho pod gitindo. Kisumu ka joma ne nigi band mane ne strong mane koro ung'e mane nigi band ne Jakadenge Gadiki Jabondo. By that time Adiki no base Badis Oluwalo. Badis Nyalenda. Jakadenge no base Hillbrew. But most of the time not tiyo Kondele nikech Hillbrew ng'e ni loro ga chon, then occasionally. Koro chieng' moro adhi Hillbrew.
gimoro ko ne bwana wuogi jogi bwana. Apenjo ni bwana. Kanda nitiere ga narok kocha. Sani an ka. To natemo ga matin kocha. Donge nyalo bedo kodu kata ka koro kata ok chula but atiegora kodu. Ma koro idhi ka Jakadenge koso ka Jakadenge. Okay. But koro Jakadongo gito koro asechako ng'eyogi. Asechako ng'eyogi. Be kana penjogi Jakadenge no refer kuom ng'ato. Mano tiyogo. Ma higa mano? 2015. Okay. Koro refer kuom ng'ande mano tiyogo. Ng'ate jano kona na gol pesa. Makiuna wero gi 250 shillings. Kadhi mang'eny to 300, 400 mano ala ne ber kabisa. Ng'ate jano kwaya 10,000 fee. Ka mondo adonj kanyo. Ok abonyo luongo nyinge. Dhoni Nyasaye nosekawe. Beti chunya kama kwe. Naneno ka en Nyasaye no ng'ama idhi nyiewo gimoro kuom to goni bech tamre. Koro na feel kagima ok unwanted. Or I'm not welcomed. In other terms. Nawera go. Makoro thum ka ichako to ok ichako gi band mar Jakadenge. An onge chieng' masetiyo band Jakadenge. Lakini nitiere wer moro mawinjo kodongo swag wero ni Ochinjo wuod Jora ne wagocho godo. Singo Jakodongo ne wagocho godo. Yes. Ema ne wendo to tinyako wino. Ka gin kano tiyo koda. Ok ka Jakadenge. Kano tiyo na. Okay. Manyiso ni nitiere tudruok mane mantiere kindi gi Odongo Swag? Kinda Odongo Swag. Koro mano kaseyawo band. Koro in gi band? Kan gi band na. Koro mano wabire. Koro kasi tieko gi jogi to aduogo e tijani. Koro kaduogo e tijani tamanyo pesa. Aloso bunde mag nyaluo gi 3. Mayuayo? Kibuye. Tabiro go kora moyo gi gas. Sama se bango tich koro ka tich onge customer onge. Taketo gi e Boston ka. Kora gogi. Tawer. Kora amwani adabiro mayon coach. Nyaka qualify. Ei chiro ka? Ok chiro Manyata ka. Ei Manyata. Area maluongo ni Makogilo. Koro kasetimo ma to ema nitiere bwana moro ne nigi sound system. En jirandwa Makogilo kanyo iluongo ni Oduoro Boke. Oja Lego. To Oduoro ne bina ni bwana. Wan gi tich moro Kondele to Jakadenge onge bunde. Konywa gi bunde gigi wanyalo yudo ni ga gimoro matin. Namiye. Gache in my thought naparo ni kamiye bunde gi dhi miya breakthrough mar donje tiend bwana cha. Chieng' moro kadhi kanyo nitie gik moko manotimore. To an ing'eni nanyuolora ng'ama chunye tim. Amiyo thoth joma kia okawoga na chaji. Kana nyuola ng'ama chunye tim to gigo kane osetimore ma weche moko nowachore ma nokodonjona maber dhano. Iya nowang' matimo bundega maduogo go. Ang'o manotimore minyalo wacho mana matin ti? Ng'eni ndalo no gi an awuon korka kora naneno ni kata jok mane chako ne bwana Chawerga nahingo gi because ne an gi wenda mokadi mana nyalo wero to gi copyright bende natimo seriously be gima natimo kata naroke team wacha copyright especially mago sogo nyaka kawuono osogo kata golo thum santi kelo nata winjo tangu dhiamba were. Anyalo wacho ni he is my idol. Yeah. Okay. Now, ichako band ni karang'o to band ni luonge na? Band na maybe mana kichako gi nying mar Ochinjo Jara nok buka penji mi wacho ni to nying mar Ochinjo Jara no biro na. Koro nying mar Ochinjo Jara no biro na rock.
Nying mar Ochiny Jarani ng'ama nomiya ni iluongo ni Achieng' Nyarongo. Achieng' Nyarongo is the only person manyalo narrate history mara kana chako thum e industry ka. Nikech the whole team mane wan go kuche Soko almost traditional. Achieng' no ema neno ka en ng'at mabet go thum e jogo te. Jok modong' go kang'eyo their way about. Koro naluongora ka ni Ben Jara. Being ni an Benard. Naluongora ka ni Ben Jara. Taketo chinjo no in quotes. Koro Ben Jara ko chinjo. Kwa hivyo Achieng' Nyarongo no mi nying no endo ne. Eno mkona niya. Gini we luongo kama. Gol Ben ne. Kita gino chinjo Jara. En case nentiere ga confusion between Ndogo Jara, Ochinjo Jara. Yeah. Koro Band iloso nang'. Band ema kura bire. Chieng' moro mano osiepe mwaloso e Facebook gi wawuoyo gi. To kara kanye mane weri na nitie. Thuma atimo kendo wenda sendiko. Man nitie kata ndalo mane kapod ause stondaka. Na bedo siep kabisa gi Jaka Dongo nikech tok ka joka na ok odonjo koda maber. Ne onwang'o ka ng'ato nitiere manyata kama jirani. Ni Amori wuod Ugenya. Ne en jirando manyata. Amori ng'ene ne Securico G4S to thum bende nigi team moro Mago thum. Kaka ne Daudi timecha, kaka Amori bende temo timo. Koro nyalo loso show to unudhi ugocho enang'o biro bang'e. Udho ne poko tegna ahinya wer malong'o. But koro en gi that potential mar loso ji. En gi management mind. Management skill. Koro nyalo bedo manager. But though band to koro keto mare. Ma en moloso bana. Mambe nitie mayenga nights moko mwako kode kapod an kocha. Kapod wariwore kode. Koro kae mawuoyo gi Fred kane wawito japiano moro ne goyo ga ne Amori piano. Luongo ni Ndogo Wunya Malo. Wadugo kulo. Nwandhi waiko Ndogo malanga. Koro kwa dhiko Ndogo, mwanga Fred ogolo tho mabiro nega poda kia. Kaken kiche. Tako ni bwana, angile thumbe ka moko. Tuda gi ng'ane. Golna kata thum achiel. Aba winjed wonder. First recording natimo Fiesta Production. Tumulungu nation Jaugunja. Koro toke kanyo ema ng'eyo ng'ato ni Akinyi Nyakambare. Nyakambare always amiega pocho gi pak. Agona gero kamano kabisa nikech en kende e ngimana. E ng'ama dhako mosekonya moko kwaye anything in return. Kwa hivyo nitie mamoko ma samoro osekonyi to kwayi something in return. That's why friendship marwa can strong kodgi. Yeah. Something in return ni en gang'o nikech thoth ji samoro misinterpret ga dhako mosekonya with no aim of nindo koda. Obedo kodi achwe. Yeah. Heartfully. Magi gik ma en adiere ne jothumbe moko nyaka kale. Tembe manie industry. To en tembe manie industry makise give in. To period mari mar bedo industry bende bedo matin. Yeah. Mana kaka iwinjo wacho ni dichuo modich gi ngima ng'ama dhako ok nyal nyiewo ni ng'ama dhako kong'o bano ting'o dhako ni dhi nyiewo ne kong'o ni wadwa methi. Ng'ama nyiewo ni kong'o moro ng'ada terre kodi to weyi. Otime gi target. Okay. Koro Akinyi ni kanobiro Kisumu to gona simu. Okana kawuono ni Kisumu ka. Kanye mi budhe maber migo e thum ma wanyalo ywe kicho go hero ga live band kabisa. Takone aduga aterify mana kendo gwara kacha. Mabene gikwongo na kanyo. Kaita bia join. Koro wabudo chopo time to eni mochungdo dhi okwa joka. Okwa joka denge ni omiya go e thumadi. Noseng'eyo potential mari. We've been talking about it. All conversation marwa
we've been talking about my talent. So she just wanted to prove nigi mawacho ni ben gima nyalo time mbele ji. Kusago acha wachana go mubiri ya thum. Ngin dinga nyalo gombo biri ya thum to oluoru kata address ji. Komie microphone. So joka beno oelewa ngini jathum kini otengo tinsa ni minangane go thum mara chiel. Low rebe gi clientele man. Nyalo mi moko betamore. Okay. Sawa. Ang'e maber ni wadani mondo mi wakau yue mokuongo. Kasto wabiro duogo mondo wawuoye compositions magi. Kama sani intie kata gimomiyo ni lal ahinya weche mag thum gi ka ng'ato ng'iyo YouTube channel ni to nyalo yudo ka ni bolo gimoro chon sana. Nitie mana golo last month. Okay, koro wabiro duogo mondo wago mbake mano. To koda gik mathoth ahinya momakore koda samoro ngima mar jathum ma samoro ji ok ne oko nikech awinjo gimoro kanyo kiwacho ni ing'ama nonyuol gi chuny mathin to mano thoth ji misinterpret ni chaji kata sungora. Erokamano. Nyakwara mogi wan go chinjo jara kaendi wago godo mbaka e dho Dunga Beach kae. Oduogo bang' kinde machuok kende chenro ni mar ng'e jothumbewa. Kete mana ka. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Machigni nyakoro monga juange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoro monga juange. Akelo ni mana yani ngeni baka giwasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakura magajong Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio. Kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni kendo e chenro mar ng'e jothumbewa tielo mogik kabisa mwago e mbaka kod chinjo jara. Mano endo wuod Seme mabende ji nong'eyo kabisa gi wende machalo kaka mago eko mar Morin. Irene, si ndio? Yeah. Irene Obera. Chocolate maziwa. Karisa kabisa. Gijoi garo yuaya. Yes. Ingeni samoro ji ok ong'eyo ni to ochinjo jarani ang'o momiyo nodhi obedo very silent kata ang'o manotimore nikech king'iyo an ang'eu ne un e kinde mane Kofi Makadori Emma Jalamo joma chalo Freddy Jakadongo gini Odongo Swag gini gi obiro toku obiro chiem. Yes, koro ang'o manotimore momiyo samoro idogi ywa ng'iche weche mag thum kata kelo liet mane ibiro godo mamit cha. Okay, you ng'ich. Ineno tok kagolo Hera Machon album 2019. Yes. 2020 kagolo thum because of the COVID pandemic, not this mandol gimora mora. Then 2021 kagolo thum achiel. Mane Nyarwakili. Donge. Nyarwakili agolo 2020. Then 2021 agolo Njenya Kebi.
Nyakindu. Mochamo kabisa. Koro kanya golo kama koro kama aparo ikoka kora kama bani koto chako goya. En kama golo kora dhi golo nyathi gi Lily album. Gik mang'eny notimore personal life mara. Gik mang'eny sana because ngini ana ngama ja family. Jo mang'eny to maybe kia but ana ngama ja family. Koro ngini gik mang'eny notimore ma gin personal life. Ma samoro kanyayo kuna dwar ni ji ong'e. The audience magi ting'o dichi mana gi entertainment. Ok gidisi gi personal life mari. Mano is your own business. Koro kanyo ma hiccups moko bede matindo tindo. Ma from 2022 nyaka nyoro December ikagolo thum. Ing'eni samoro bende king'iyo to iwacho ni sembe ipimo gi nyamin. King'iyo jothumbe machalo kaka maikwano ma samoro ne ineno godo ka gima udhi godo kanyaka. Ne wan gi Kofi, Musa, Emma. Yes. Kanyo. Mabende Musa biro to launch. Musa biro toke kwase kasegolo Irene momako kabisa ndalo Chris. Tibene ni kocha. Mako kabisa momako makoro oge. Eka koro Musa golo nyasiya ya temo ngangni. Asto koro nyasiya bodi omako. Competition chalo ga nade kata piem mar jothumbe en ga machalo nade nikech king'iyo Kisumu ka ni neno ka gima toka Jakadongo relocate koro gocho Nairobi kasto bende samoro ni Abeni Jachiga en ng'at makoro Nyasaye no dhi omo to nudongo swaga kaendi Kisumu kaka jothumbe mane neno sana. Ang'o manotimore? Gima timore onge. In terms of competition. In terms of competition, kata piem mar gi an kaka kawe ga an awuon. An aringo ga linda. Aringo ga ng'weya. Ngeni engima ka overtaking is allowed. So long as no kiringa line wadu. Technique kamidhi. Overtaking is allowed. To be kikwongo ne ng'ato kikinyier ng'ano nikech samoro odhi chopo mochako kali. Koro an engimo ka piem ga gi ng'ato. Aparo mane gimo miyo sebedo ka maintain fan base mara to gi an awuon maintain nyinga mara chinjan. Okay. Ndi jo mang'eny mosewuok tokwa mabendo vanish ma to gina tie. Yeah. To gi vanish makata kama goche kipenjo ng'ato to nyalo pone ng'ane jatindo go to. Okay. Ang'o minyalo wacho wi thum mar Odongo Swag mabendo miyo samoro ineno ka gima okawo godo ng'wech kabisa ma obedo godo gi nying miluongo ni chwade gi nyundo. Kanyalo wacho anything about it because ng'ato timo composition mare to ng'eni composition kapok itere studio en gima nyaka test the audience mare to fan base mare gi fan base mara gin two different things. Koro ng'eni samoro fan base mare no hero that rhythm kata system manogo ego no. Fan base mara bende hero mana system mara ni. Koro ani ukanyaka compare myself to ng'ata. Okay. Ana ringo garinge resna. Gimomiyo penji ma nitie ndalo moro ng'ato ne okuodhona ni ka ne line mar Odongo Swag mowero ni ane manyocho yanya Kisumu ka ni ochinjo jaraha ema ne yanye no onge nanga. How true about this? There is no way ma jaduong' dala nyalo yang nyathine nyuolo. Baba ni ng'ama onego bed ni lamo ni mondo bed gi gima noko bedo go. Koro and there is no day e ngimana manyalo bedo gi chuchi godongo. Winjo. Nikech by the time mane omanyo kama nyalo settle mondo tiye kata nomanyo ng'ama nyalo tiyogo. Ng'eny jothum ma Kisumu ma maybe sani nene ka dhano. Nikech kore nigi nying moro nok dware. Tane mana rwake. Okay. Matiyo kode mochopo point ma ane ma weyo base mane watiye ka wene ni baba koro maka anachakre ngoko donka mo base manyata kanyo mo tiyo ma
yudo that mind mar explore mowuok oko. Okay. Koro kapar kanyalo bedo ni ane mana yanye. Because the song is talking about love story. Yeah. Ma everybody kata an awuon aparo ni the love ma en nyako wino jo ema maybe no yanye. Oh, ngene kila ngato nyathini luwa kama dake udhira yenje. Chwade gi nyundo. Ka ng'ato wacho no ng'era. Yes. Okay. Sawa. Jidongo nyiso nyathino ni ochwade lore mos. No yanye gisumo nyathina ochwade lore mos. Matine ne okochinjo ochwade lore mos. Okay. Dhano wuoyo. Samoro baby ng'amane puodho na gima kamano. Iwachiga ng'ato nonyisa msungu mono nyisa niya, it's not what you say. It's how you say it. Yeah. To bende wanyalo wacho gimi na wacho ni ka gimi wacho na reception mara opogore. True. Yeah. Now, miwa moko kuom albums kata launches ma isetimo ma ineno ka gima nitiere kaka noloko ngimani e yo moro. Anyanya yo maber kata marach. Thuma manoloko ngimana nyaka ge samowuoyo ne album mana golo mara ire emomiyo abedo chinjo masani anti emomiyo agoga all thanks to Nyakambare nikech ene manomiyo ang'e Wood Phoebe an gima natimo ka dhi Nairobi record thumbe gana manyo fare nochulo Wood Phoebe with the whole album mochako chula on top. Man piano na mokwongo magongo yawo godo band early 2016 nanyiewo gi pesa mane Nyakambare manomiya. Kombe ga mana chako godo live nanyiewo gi pesa mane Nyakambare manochula. Mattress na mana chako godo live nanyiewo gi pesa mane manomiya. Matini thumne manomiya bedo ng'ama an kawuono. Ma uyudo ka tayari in gi dhako. Kapod aonge dhako. Okay. Echa band ni wacho ni luongo nang'o? Kochoro Young Tax. Kochoro. Yeah. Kochoro ni en gweng'. Kochoro en clan. An jakadinga e dhot mar Kochoro. Okay. Aja Kochoro. Seme Kadinga. Sawa. Koro thum moro kendo ma pudi nyien. Album pudi nyien iti nyaka kawuono. En album mana golo mara Sam Jakapiyo. Moting'o Joy. Tingo Aus Nyakan wendo Nyalego. Chaka golo wendo Nyasembo. It never went well due to some issues. Issues gin mage. Aning'ene ya ngimana joma ng'eny ng'ega nano kanega mugala ot. Jadie. Anawacho gima en. To album mar wendo Nyasembo no okiethi gi producer. Producer mano producer neno. Na chulo thum mutieko higa gi dweche 4 e studio ka Wood Phoebe. A record Nairobi, Greenspan. Adwa kawo thum Kisumu Arena. Kendo sama kawo Arena ni. Koro Javan ema koro neno ni hawa. Bwana ni usiwuoth studio ngani moromo. No pod Javan tiyo gi Wood Phoebe. Javan ema noloso na thumbego. Kapok kata kotegni production. Thumbego nokowuok maber kaka naparo. Composition was well. Magana moko timo gombo kana no but an feel gani kigo timo remix ma thum to ni ichalo ngama rumo. Yeah. Koro thumbego nokowuok maber. Mabende aparo ni tok mano the only album machaka record gi Wood Phoebe ne era machon. Mabende is doing very well. The whole album wende go te. Is doing very well. But ubende nodugo bedo gi hiccups moko kanyo. To but nodugo waloso moloso na gi matieko go. From there aparo mago be gik mamoko nochako koro go chunya be kichiloso thum tigo idhi golo sami idhi gole ing'eni samoro nitie lwedo moko mochope winjo to gino konya timo kendo nyako bedo gi backbone ti lwedo moko machope mondo mi igol thum kata mondo tim video to ka lwedo cha osechopo to koro result mar gima nogolo cha okone ing'eni fan base mari moko okethore ji feel ni kongi kaponi kana ne nitie osiepe gimo kari adek manogole gimoro. Okay. Koro Ochinjo Jara
En ng'at ma gian kaka ng'eyi, kaka as a radio presenter, not kaka Solomon Atito. In ng'at ma ka awinjo ga kata mana kaka igolo sauti kiwer. En sauti ma very unique. Kendo very nice. Then king'iyo kata mana lines magi mag wer. Compositions. Yeah. Onyalo kelo story moro ma wi nyalo wil ni winjo thum. Ichalo ng'ama ne winjo story. Ang'o makelo creativity ni to? Ang'o gini madwarore ga kata ang'o itimo ga mar neno ni gini owuok kako owuok gan? Enya sauti ni kaachiel koda composition magi in terms of lines weche mitiyo. Abaro ni kachako gi sauti. Kar sauti kanyo ng'eni o depend bende gi rhythm ma thum nigo. Then to gi pianist. Pianist moko ma gitan most sumbega were kima malo. Kima malo no ema golo that sauti because some were kima malo golo wer ka. Kiwere kima pindo wer woge ka. Tunya ga wer birma. Mayomi. And then in terms of composition anandiko ga thumbega. Most of them. Gesane emanitiere albums moko masete moko andiko, but they are perfect because I'm doing what I know. To kane podi ne poka trust nanyalo tiyo gi wiya studio. I used to write them. That's why I'm some maybe compositions like Kaka Joy, Assam, Irene. Tubega mokongo. Then kuro mondi gima duonga kabisa ni maintain the voice. Okawachi ni kongo rach. Kisi kongo timadho kate kanisa ni. But kongo, nitie kongo moko maketho duonde jothum. Full experience. Kongo makech. No ng'ato nochako chaka wero maber koro yudo pesa matin to koro donje kongo koro ofil ni ocham ngima. Kuom ranyisi en jathum mane mineno ni kongo ketho duonde. Mana di bedo too personal. Interview ne mara. Okay. Chero ni luongo ni ng'ejo thumbe wa. Ng'ejo thumbe. Odwa nwa ng'eyo. Ang'o ma ji ok ong'e kuomi? Kaka jathum, not kaka Bernard. Gima ji ok ong'e kuoma kaka jathum. Kaka jathum, to pan gi ng'e gimoro amora. No, mineno ka dier ma to ok ging'eya, gi misinterpret. Kaka jathum. Nitie kamoro ma jok ma kia. Ing'eni kata an, kapok na interact gi solo, na kao ni solo en bias. We wachini wacha kawuono. Na kao ni solo en bias. Nikech anwanga samoro solo keto thumbe jomoko e top 10 every week. To mara lidho ga lidha. Koro joma kia gima gikia about Ochinjo no kan ng'amo chaji. Yeah. Wanyisi ni ya nitie gima ng'eny jothumbe bima osebedo ka mislead ji. Anawere ka sani jomoko ywak ni tinde ni ka chaya moro. You must have self-respect to be respected. Samidwa ketho self-respect maracha to koro mano ng'eni koro okiluora be okin fan na ichal ng'ama itiyogo koro samidwa ketho self-respect maracha adhano koro bedo na dhano no ema koro joma ng'eny dwa na bed jathum ka bed dhano. Achiel kuom producers apani setiyo kode no describe na Ochinjo Jara kaka jathum ma very talented. Lakini wiye tek ok winj wache yo mamalo kabisa. Tineno kamae ni achiel kuom gik ma samoro miyo joma ng'eny maber kendo onge consistency. Joma ng'eny feel ni consistency kata bedo machiegni gi fans ni ok an machiegni gi fans. Ni Ochinjo wiye tek, Ochinjo nigi sunga, but I doubt.
Nikech joma achiel kuom par moko mong'eya to ng'eya kaka I'm a very loyal person. Donje tienda ema en ga tabu ahinya. Nikech ok trust ga ji mang'eny. Tijwa ni ok inyal trust everybody mobiro around. Nikech ng'eni thum kata na mane kwerewa kanego cha. No ok inyal trust everyone around. Koro ok inyal ga miya ng'ata ng'ata pachi kata trust ga ng'ata ng'ata ni koro in isebedo jathum no. Ang'o minyalo wacho ewi ohangla masani ma sani endi igoyo ma ibiro yudo ka jothumbe thoth ahinya mag ohangla, future mare ni kanye? Ineno ohangla masani ok opogore gi mano wagocha. Gima sani opogore gi mano wagocha niya, joma sani goye gi tama mang'eny. Ae joma sani goye mar piem. Adwa nago gini akalo chinjo giri, gin gibet abeta Kisumu ka giwalo. Winjo. Joma sani ng'eny gi go thum ne show off. Kech kose go thum achiel, lines moko ariyo adek odhi okira TikTok, waneno ka nyiri timo godo challenge. To feel no se hit. Ise hit, thum ipoko kalo TikTok mondo kalo kata wasi kaka ochomo karicho. En mane TikTok ka moluorore. Kamego show be ng'eni onge. Idwa chako chayo seniors manuong ka goye ga. Ni ng'ane giri to walo maka tindo rumo. Tindo rumo to in ing'eni ya ionge originality ni. In idwa ni goye niya inda dhi maber, wagoye ka inda. Ema nochamo, wagoye ka ema. Originality matters a lot. Nikech sama idwa go gimoro kaka ng'ato. Chal company moro ndalo moro kan wadhi school noloso gimoro ni juice cola. Kani ruwo to mit ka Coca-Cola. Ne gigero ng'a? Dong kambi koke mane giting'o malo. Ne gidhi kanye. Yes, I'm going to copy paste mar gimoro. I'm going to copy paste mar gimoro. Igero ng'acha. Yonge future. True. Because in gi vision tionge mission. Ama in gi mission tionge vision. Mission mari ni wago gini akal ng'ane kata go gini ka ng'ane. Duondi dhi donjo mamit kendo beat bro goni ka sani kendo jo studio gi producers gi lere mano malis. Nuoni auto tune. Goni ago kaka idware beat mang'ane go cha migona. Nikech inyalo kopo ng'ano to koweyo gire no. Idhi kopo. Where are you going? Oweyo switch to another thing. Now, anyway, wadonja ne weche mag familia. Nawinjo kiwacho gima very strong. Main statement ma thoth jothumbe magoga gombaka inyanya manie kidieny mago ohangla. Giluor ga wacho. Kendo they don't want to talk about it. Wach mar ni samoro intiere koda mama moro makonyi mondo mi opush ni projects magi to itimo godo siep. Gini endi bende ineno ka en gimoro ma samoro nodwa yiengo kata odwa ketho ni wach mar family mari bedo ni inja familia kaka ni wacho. Wacho ni solo. Ineno an ok ng'ama maber, ok adwa na pakara. Ok ni an ng'ama maber ni I'm very loyal to my wife. But let me tell you ni sama wadwa chako anything to do with relationship with any woman, she must put in mind ni an ng'ama nigi chiege gi family ne. Ma kamano feel ni en koro nego bed ni obiro omiye lift odwa no en mokoro riembi kata go hon to weya because ng'eni mondo nega awuok ot karwa kata wuoche moywe kata lawa ler kata goye pas. Okan miuni. Be onge ng'ama dhi ga nyiewo law kan duk. Ni koro nyar ng'ato dwa biro ni koro nigi pesa ne moro ni koro no control life na mando waweya. Okay. Sasa sani in gi nyithindo adi? Ge sani. Nyithindo kwano ga. Mag jaodi ming'eni mate jaoda manyuolo go nyithindo. Weri gi manoko. Nyithindo kwan ga. An gi nyithindo. An gi jowuoyi, an gi nyiri.
Nyithindo kwan ga. Erokamano. Samoro Mone mi kwan. Nitiere gik moko ma ji dwaro bedo private. Yeah, by the way, Thank mostly you. family na ga private. Wacho ni family ne momako kamera, ane mane kamera. Ane mabedo view. Main mbele. Yeah. Erokamano. Very good. Jathum nitiere gik ma ji biro fwenyo go ni mam sani. Ma artist. Kopogore gi kata mana rwakruok ni, hairstyle mari, kata mana dosruok mari e yo moro, aneno tattoo e dendi. Tattoo gi nyaka bed ni samoro nitie gima gimin to you. Nyalo yudo ni samoro ng'ato nyalo goro gimoro moparo godo gimoro. Samoro iparo kata chandruok moro manikale. Tattoo ma intiere godo gi gimin ang'o? Tattoo na entie gi iye gi oko. Iye opogore gi oko. Lerno ma oko ni mondo. Ma oko ni en kaka ngima dhano. Ng'eni sani kaka neni. Okang'e gimipitia. Aneno ni solo dhi maber, rwakre maler. En gi kitambine moro matin. Ma jogi kara chulo ng'ani maber. Ng'ani ngimane ber. Yeah. Mane ngima dhano. Ma ji neno. Kata winyo cha neno ka machara char mono rating. Mane gima wang'e about winyo no. I mean, what describe no change and go white and black. But the inner life history mar ng'ani kia. Koro tattoo to nigi meanings ariyo. Okay. Iselero ma oko. This is the outer life mar dhano. En nyaka maloko. Outer life mar dhano. But the inner one, koro nigi meanings ariyo. Koro the inner part mar dhano mineno kani. Aneno. To be king ye mos, to en ji ariyo. Konchiel en dhako, konchiel bende en ng'ama dichuo. En kutu nyaka kitamba. Okay. Yeah. To makocha. Akoni to magi ne ujana. Oh, makono. Lakini makoni mean something. Mato nigi meaning omiyo nagore, but magi ne ujana ndalo mane pod wapon. Ang'o manikale koni? Gik masekale ng'eny sol. Kwachako wacho wadhi wuoyo nyaka kiny. Adwa ni ilerna gimoro mana matin nikech wadwa ni watieki. Wach ma omakore koda samoro manyo teko moro masanja. Gini okahero ga mondo mi apenji ahinya. Wuo. Lakini ibiro ka samoro gin gik moko ma thoth ji okawo ni kine jathumo hit. Ahinya jo hangla masani. To nitie ka kuonde mowuothe maber. Ng'amoko neni miriambo. Bende magi gik ma samoro maybe iseyudo ng'at moro mosiep ni kata ng'at ma un go e band mami paro aina ni wadwa tem kama mondo wabed kaka ng'ane ng'ane. Ji to wuoyo. But it's up to you to buy the advice midwa tiyogo. Kichingeni sama kori dance to the tune, to dance kendi. Onge gima ber maonge rach. Onge gima rach maonge ber. But I believe gani gikate masebedo ka ayude ngimana. Nikech maybe lamo mara kata mar familia na. Having a prayerful woman in your life is the best thing. Mangama dichuo nego bedo. Ng'adichuo nego bedo ng'en gi dhako malemo ne. Kata an kuonga dhi kanisa to nyinga chopo kacha ndiko, but mama ma dhi cha to lemo na. Winjo. Gik piny to nitie ji ng'ato nyalo advice ni bwana wadhi kama watim mage ma at least tumi ber. Tim kama mondo imuoji. Ober okadagi. Ober compared to compositions masani awinjo. Kata composition nitie thum monego bena aketo on air anytime any day. Ama samoro osebedo air to pok ang'iyo. Naseoro ne producer maketo na giga. Luongo ni duogo pacho. I feel ni kama antiere no. No homa mar ng'ato apani Nyasaye makelo. Kech gik pinto gin gik ma gin seasonal, gin periodic. Nitie period ma koro rume adier ma koro dhi. Nyaka iwinje dendi gin to koro weya. To gini koro weya no machak yang'idwa timo matek ma kata kuri nege ng'ato. To ng'ano tho athoya lakini anto kik arum. Make maka gi kanyo.
Be ntiere wer ma iwero ne jaodi ma idak go sani? Awero pile, piny maru. That is the pillar of my strength. Title? Nyasembo. Nyasembo. Yeah. Wow. Ntiere wendo Nyasembo. Athini lunga ni wendo. Yeah, Wendo en Nyasembo ni. Anti Nyasembo ngit na nyadhi nani e morna. Kaki koni ne ndilo lera to koni gi wandilo. Anitiere sani koro Nyasembo. Awich. Wach ni mogik kitiyo gi kamera. Wach na mogik manyalo kwayo joherawa kata joherana kako chinjo. Gimeda believe e tich matimo. However the little it is. Gimeda believe e gimatimo no. Kaka gine magisemiyo an ochinjo masani. Gine bosses ga. Gine magimiyo arwako nanga. Familia na chiemo kan gyoda moro machula chulo. Gine magimiyo samoro an gi dalana. Gine ma samoro gimiyo puro. Ntinda dhi school. Gine wadosi mondika. Koro gimeda hera. Kigiol koda. Gik mabeyo biro mang'eny. Kaka this year ntiere album manyaka keti. This year, by the way, I'm fully committed to my work. Fully committed to my work. I'm in studio like every day. Agolo pumbe mang'eny. I record pumbe mang'eny seriously. Okay. Sawa. Ero kama na inya ochinjo jara sigana mamita inya nyakora mogi. Puonjne ni iye mathoth. Ka chiel koda samoro gik moko ma nyalo miyo ibedo ng'at no endo ma keto pachi kendo wawacho ni ng'iyo kamodhiye ma ok ong'i chien. Wago mbaka kod ochinjo jara. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Hello producer mara Alex Obado, jopicha kamotingo Steve Shitera, kanyakla koda Hebron Kinyoda, ka chiel koda jatend jo kamera Collins Baba, kanyakla bende koda